Manyasani. Erokamano. Aparo ni ber ka koro sirikal ochako ng'ado gi rieko e weche mag lony manyasani. Ogola, jatend migawo mar weche mag wuoth ka wuoyo ahinya ahinya sama masiche otimore, iwinjo kiwacho ni waketo pichni mabiro mako kaka oringo, kaka joriembo riembo, nyiso ni ging'iyo weche mag speed ahinya. Pok awinjo ka giwuoyo e weche mag physical measures machalo kaka signage, ndiko ni kaka koro ichope owinjo bed ni ibedo kama. Iwacho ni wadwa makou nikech giwacho niya, you already criminals. Un joma useketho chik, koro un wadwa makou, waketonu gima menyou. Ka ok ong'i gima piny ma ji ringe ni, ma samoro nyalo miyo ng'ato bed motang' chon. Ang'o matimore? Dipo ni en ena wach mar PR kata gima ilombo godo wang' ji. Ang'o ma nyaka koro tim kae? En aena, en aena jatend migawo ma, ma gihero ahera pesa mokwongo. Nikech gik ma giketo e focus gi en ma solo ne sirikal pesa. Dhi maki mondo ibed charged mondo ichiw pesa. Ema chandogi ahinya. Kiringo matek to wamaki. Ka gachi onge gi license to wamaki. Wagolo license ugo te uchako apply manyien. Gin mana gige tugo. To ka ng'ato omako ne kata problem maler, nanchano ka gidwokore gi Larry Madowo e mbui. Ni koro e Jomo Kenyatta International Airport chwer. Omaki me kod kodi gi wach. Ni mano, mano, mano iwuoyo ka ng'ama odak oko. Kenya chalo kamano. Like minister kende ok oyie mar yie ni makosa ni ka, gino onego losi. To ok en aena minister kende. En e, en e sirikal mangima. Sirikal, sirikal ma wan godo mar UDA ni, Kenya Kwanza ni. Kata ka pok koth nochwe, ndalo moko chien kane nyaka jo, jo department mar koth nokonogi ni koth dhi chwe. To gipo mana ka gilando ni Nyasaye ogolo koth, koth koro onge. Piyo piyo koth ochako chwe. Gik mikonogi kata advice go be ok gi listen to. Ok gidwa winjogi. Manyiso ni attention margi e rito, e rito Kenya onge e konyo ngima mar dhano ahinya ahinya. Nikech Nairobi kaka koro ji osetho mang'eny. Ndara pile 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 koth nego ji. Koth chwe. Pok ineno ka jo roads koro chiwo advice kaka gijachiwoga. Niya, sama kama kama ndara ni nigi pi aeuru, kama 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 aeuru, kama kama mago ok giluw. To kichako wacho ni ndara gi richo, pi gi nego ji, to gimaki mana gi lweny. Minister owuon, Murkomen, wasenene kodwakore gi ji e weche machalo kamago. Koro, government nyaka kuong yie ni responsibility margi en rito ngima mar japiny to gi mwandu mar japiny. Koro gimoro amora monego gitim mar geng'o masira manyalo kawo ngima mar ng'ato, onego gitim mbele. To adwa wacho gimoro e, e government kata kaka Nairobi County Government, onge city manyalo bedo run ka onge gi master plan mar sewerage system to gi development plans. Ok inyal run a city ma onge, ok nyal fweny ni yo ni onego bed ni ogere kama, ot ne ok onego bed ka, ka nonego wene aora, kigero airport onego bed ni otime kama. Ka ok, ka ok, ka ok master plan no lu e gero gik migero e kamoro amora e Kenya ka, to masira ma nyaka timre. Nikech nyiso ni ji timo gik moko e tok chik. Ikawo akawa ot tigero, ikawo akawa ndara tigero. Kama igere ndara no, igere matin to okalo ei aora, kama onego bed ni oting'e kata malo, to ok iting'e malo. Koula biro, okalo akala e chuny ndara kanyo gi pi mang'eny, ywe ndara no te, joma oyudo bende onego. Ji ok luw chike mag rito ngima dhano. Yeah. Wan gi dakika, okay. Dhanda bende nyaka rit chik.